Sharon ne wacho erokamano. Migero sani wabed motang' kata ne derepewa mag riembo, obed derepe mag public service, obed jowa moting'o welo, obed joma go taxi, wabed motang' sama apaya igero. Ok ing'eyo ni bathe, ibed motang' ahinya kiriembo gari, ket gari kama owinjore. Mi ma ok ibi po kinyumo jo welo miting'o e ohula kata inyono kama ok owinjore ibed. Wabed motang' sana sana e apaya migero. Apaya sani iyawo koa apaya maduong' ma connect Malindi kaluoro nyaka Mombasa. Sana sana kikalo Nyali matin Bamburi ka kendo kia kamoro ni Mtwapa ichiko Kilifi, apaya iyawo. En jowa onego bed motang' ahinya ne joma winjo dhok ni to gi jok mok winji. Bende wami wajiwre wabed kanyakla ka wawacho ni gini ok omako ng'ato achiel. Ok omako joma wacho dhok ni kende. To omako wede, to omako jowa ma jowa miluongo ni jo onagi. To gi wedewa bende. Wakaw ujumbe ni mondo gik ne ng'ato ang'ata. Wabed motang' sani e apaya sana sana migero. Wabed motang' ni tuoche kiyudo ka in gi dalili moro mok ing'eyo ga. Wawuoguru oko mondo wadhi kama chiegni mondo idhi ifweny. Samoro inyalo bet iparo ni en aena normal, kare tuo iseyudo isegamo tuo kaluwore gi pi molil. Mar adek ni wawe wang'iye pi ma watiyo godo sani nikech sama iyudo ka oula ni ng'eny kamae kata pi mok ber gi modho koda tiyo godo wuok mang'eny koa kuonde mopogore. Nitie gima bende iluongo ni seepage kata leakages. Iyudo ka pipes moting'o pi wadepo ka okawo oriwo pi molil kanyakla gi pi mitiyo godo. Koro wabed motang' kuonde ma wang'iewe pi, kuonde ma wakawe pigewa kaka koni ok ing'e ni ka ing'iewo pi jodak kaka ji community ji ng'iewo pige kamoro achiel. Ok gi value ahinya but gigeno ni kama gikawe pigegigo gigeno ng'ama uso pi maloyo kambi wuon wuon. Koro wabed motang' ahinya ni kane kuonde mwakawe pigewa depo kikawo pi mok ber ahinya kingimawa. Mondo mi wageng' tuoche madebi kaluwore gi pi. Kamano, mano ema damed gi sani kapod wadhi mbele gi twak. Erokamano ahinya Jairus, awinjo e yo makare kendo kuom somonwa paro maliw maket kod mano. Kapok akawo yo matin nikech adong' gi dakika 4 mar mondo mi akaw yo matin, adhi nyaka e kaunti ma Migori, aloso anena gi Caleb. Caleb, e kaunti ma Migori kanyo, akia ni ne untiere gi chenro ahinya ahinya mar kedo kod midhiero mar El Nino. Po nono ni ne untiere gi chenro, bende nukete tim? Mana kinyalo winja. Erokamano Sharon.